Mahoma Bay. Wayudo ni acheji adek ma ichichgo ewi nek mar nyako moro majagni 17 gwenge mag Habaswein e kaunti ma Wajir. Koro ibiro medinegi e rumand kuom ndalo 14 bang' ka ochwalgi e doho kawuono. Kaka Lydia Okeyo lero, jokedo ratich oganda e gwenge mag Garissa onyiso luoro ewi medruok mag lwenje mag kit chwech ka gisingo neno ni nyakono oyudo ratiche. Bang' dino negi kuom ndalo 5, acheji adek machichgo ewi nek mar Gala Edin ma jahigni 17 maya e gweng' ma Ademassajida e kaunti ma Wajir ne ochopo e doho kawuono. Achijego ting'o dichuo manyocha ichunego Kasim Mohamed, wadgi mong'ere kaka Edin Mohamed Tifo, kod wuon ot magidakie Musa Sheikh Ahmed, ma ichichgo ni ne onego Gal bang' ka notamore dichuo ma jahigni 55 mane ochunego mondo mi okende. Yangore ni Gal ne otere gweng' Mawara, Ademassajida gotieno mar romo gi jagono mane chune godo. Nonro nyiso ni dend nyano nitiere kod hinyruok mar mach dende duto manyiso ni ne owang'e ma ochiewo wito ngimane. Jayal bura Roslyn Oganyo golo chik mondo mi medinegi kuom ndalo 14 ka nonro matut pod dhi mbele. Ka chich mora mani kod del malit ibiro tere ka thieth kae to iduoko e rumand. I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be managed in custody at Wajir police station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to a medical facility for treatment as is required. Ukinda chiel kumachijego osingo tiyo kanyakla gi obila mar timo nonro matut ka joked ratich oganda osingo timo duto maginyalo maneno ni nyano yudo ratiche ka bende giywago medruok malwenje ma kit chwech masani omedre kaunti ma Garissa. The police said they have not completed the investigation. But trust you me, this is one case. If you see me here, you are seeing the government here. We have had a discussion with the president himself. And he said this matter will not be interfered with and we will definitely find justice. So we will allow them to operate within the law, but we will not allow interference with this case. And we know that there is an attempt to interfere with this case through Masala, and that one will not happen. We will come back here again on that day. Achiel kuom familia mar achijego kata kamano ramo ne Gala ne odere kendo ne okonege kaka liekore ka oganda manie mbui bende osebedo kadwaro mondo mi Gala oyud ratiche. Vile kesi inaendelea na unaona hakuna kitu ambaye kesi hata tumeona report ambayo imesemekana imeua, lakini hiyo haiko hivyo. Ilikuwa tu suicide case ambayo imejua. Nataka haki itendeke. Hii maneno ni kama umefanya access kwa social media. Sisi hatutaki dhulma kwa kila upande. Pia hao wako na haki na haki yao itapatikana inshallah. Lydia Okeyo, Ramogi TV.